wete de gik mo achete but gima dugo nyise ni ya poda nyise kaka political scientist ero tiba gige wago kilka gig manyise ka ni ya japiny ka iwacho ni power belongs to the people to power ni imiye ng'ato imiyo bedo nitie gin representatives ka okineno GEMA the whole GEMA okineno Meru Aembu okineno jogi te kasi do wacho ni mano Limuru jomo bedo mobilize gin jo yudhe moko mane idiyo gi government moko ung'egi okada luongo nyingi youth kill luongo youth opongo kamoro mano ok nyisi ni mano Limuru 3 koro kama ne strategy ma weke gini goyo ni mano Limuru 3 kare neno ne gi wito gibiluongo ni political strategy but gima nyalo nyise ni government is intact Rigiji kata ko wacho ni one man one vote one shilling. Man is a good conversation, is a good discourse. But en gimi nyalo kel in a good way ni ok ni community moro wacho ni one ma igi modwaro community machielo cha